yo migo bei ting'iewo. Bas. Kakoro wang'iyo migawo manitiere mar ohala. Chike moselosi nyaka sani. Be gin chike mimor godo nikech ang'e ni isebedo kisomo gi achiel gachiel. Be gin gik ma dine nitie kanyo be dine iyie kodgi? Kata de antie kanyo de gin chike molos gi Ministry of Finance ma wat de okatelo ne. Kata kamano da chwalo duonda kawacho ni sama piny obedo marach kama, ne wan gi ratego moro kane watindo ka watugo, to koneno kilogi to wacho ni osiany paprach lok patan, paprach lok patan. Ka paprach tiloko patan. Paprach nengo mar ngima tek, to kotek thurwa ka kende. An ing'e achung'e adieri. Otek e piny mangima. To ka weche tek tiloko patan, nyaka imi ji chir ni weche mitimo gi lokruok mikelo nigi nengo. Gibro nene nang'o? Gibro nene kit jomiyiero mondo obed offices gi. Iyiero ministers, iyiero ng'a gini. Be gin gi lony mowinjore? Be wan gi chir ni gibro timo gima dwarore? Iyiero ng'a gini mondo obed parastatus. Kiloke abasidi ma danda duto kata yuma yudore ayuda kama ok owinjore, to koro ji chako penjore ni to be idwaro loko ngima gi adieri? Ker nigi thuolo matek sani. To otek ok ne en owuon. Mak mana ni kotek to koro idhi ng'iyo ni to ng'a gini madhi konye lweny. To bende gin joma ka wang'iyo to wabedo gi adieri ni wanyalo lo lweny ni? De oka juogo dhano magidong' ka gijwadore. Nikech koro juogo gi ajuoga left, right, center. Ijuog ma, ijuog ma, ijuog ma, ijuog ma, ijuog nyaka simu ma ng'ato ting'o. Ok tim kamano. Kise juogo gi to kata yuto gi koro biro dok piny. To yuto gi kodok piny, to ng'e ni mondo ngima dhi nyime, nyaka ng'ato dhi ng'iew mchele ir mama ma uso mchele cha. Ka mama no kong'iew kuome mchele nikech yuto te osedhi e sirikal, ichak inego ohala kanyo. Koro en gima tek, nyaka wuoth kode mos. Gima nyaka pim. Nyaka pim. Sa koro mawa wang'o lakini aneno ka jopiny mang'eny. Ok ma wa badwa to